Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Atamalo 56 mag jo-Kenya wacho ni piny Kenya ni kama rach nyaka ne piny owacho ma Kenya Kwanza donj e telo. Ma en kaluwore kod duoko mar nonro mogol kod kambi nonro mar TIFA. TIFA oyango ni gima omiyo oganda mathoth koni piny Kenya dhi marach en pek mar ngima ka atamalo 76 mag jopiny koni ochumi ok dhi kodgi maber. George Bati miyowa ler. Ka koro dhi dweche 10 nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donj e telo. Duoko mar nonro mar TIFA ewi kaka tend Kenya Kwanza tayo piny nyaka ne gidonj e telo, nonro ma en mar ariyo ma kambi mar TIFA otimo e higani ewi chal mar ngima. Oyango ni kwan joma wacho ni Kenya dhi marach omedore gi atamalo 8 kowuok atamalo 48 dwe mar 3 higani nyaka atamalo 56 e dwe mar 6 mar higani. Joma wacho ni Kenya ni opara maber olwar gi atamalo 12 kowuok atamalo 37 dwe mar 3 nyaka atamalo 25 dwe mar 6 higani. Atamalo 14 to koni ok gine lokruok moro amora mosebedo nyaka ne Kenya Kwanza donj e telo. Nonrono bende oyango ni atamalo 10 mag joma koni piny dhi maber pako aguch hola mar Hustler Fund ma gikoni osekelo lokruok ahinya ne joma yutogi ni piny. Kata atamalo 6 to koni gimor kod okang' mar piny owacho mar chwalo mbolea ma nengone yot ne jopur. Atamalo 52 kata kamano opogore kodgi e paro ka gikoni piny Kenya dhi marach kaluwore kod pek mar ngima kod nengo mwandu mamedo idho e pacho ka. Kata atamalo 7 to koni tend William Ruto oserem chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde mag kampen motelo ne yiero mokalo. Nonrono bende oyango ni atamalo 78 mag johera mag kweth maketo piny owacho tesre koni piny dhi marach. Kata kamano, atamalo 11 kuomgi to neno ni tend Kenya Kwanza dhach maber. E kind johera mag Kenya Kwanza, atamalo 43 koni sirikal dhi maber, kata atamalo 38 to koni kata obedo ni ne gihero William Ruto, gineno ka tende piny bago. Thoth joma sayo piny owacho, atamalo 79 ywak ne pek mar ngima, kama siro piny owacho atamalo 24 koni gin kod geno gi tend William Ruto. E wi migepe ma osenyiso tich makare, TIFA oyango ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osenyiso chia mamalo mar telo gi atamalo 34, iluwe kod Ezekiel Machogu mar somo gi atamalo 7, ka jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha nitie thuolo mar 3 gi atamalo 6. E kindeni ma piny owacho medo singo lokruoge ma gichano kelo ne oganda ma thurka, dwaro nitie mondo gikas mapiyo okenge mag fuong'o ngima ma thoth jopiny ywak ni koro sani miyogi kibaji. George Bati, Ramogi TV.